Ambosi kendo jaera mar Ramogi TV machiegni e weche manyien mag Migago kawaikore mokalo kendo go niero kamano kuom yiero Ramogi TV kaka tesen mari mar wang' jowi makelo ni weche manyien. In gi thuolo mar oro ote machuok ka e laini marwa mar ote machuok ma en 3-600 machiegni to mokwongo thuond weche. Jatend piny Kenya William Ruto oromo gi seneta ma Delaware Chris Coons e mano manenore kaka okang' matieko gwandruok e kinde kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi loro romo mar dhialo higni 10 mar loch gwenge. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC dwaro ni mondo med gi teko mar mako kendo kawo okang' ne jomitudo kod weche mag mibadhi. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny Kenya William Ruto oromo gi seneta ma Delaware Chris Coons okinyi ma kawuono e kar jot mar duong' mar piny owacho State House e mano manenore kaka okang' matieko gwandruok e kinde kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Ma biro bang' Raila Odinga bende romo gi Chris Coons e romo dalane ma Kisumu chieng' wuok tich ma jumani kendo keto pichni mage kod Chris Coons e mbui mare ma Twitter. E twak madhi nyime kind Azimio kod Kenya Kwanza e romo matimore Bomas ne en achiel kuom weche madito mane gitwakie kod Coons. Chris Coons ok en wendo e siasa ma pacho ka bang' kelo kanyakla jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga motelo ne mosruok e kind jotelo ariyogo e higa mar 2018. Romo ma kawuono bende oyuore gi jambetre mar piny Amerika e pacho ka Meg Whitman mogai mar Azimio Raila Odinga nyose kuom apuoyo yiero maduong' mokalo. Governors ariyo gin moko kuom joma nomi mich kaka joma nojiwo loch mar kor gwenge e nyasi manotimo odhiambo manyoro e romo mar Devolution Conference e boma ma Eldoret. Gavana machon ma Bomet ma bende en jakom mokwongo mar riwruok Governors Isaac Ruto noyudo mich mar Simba kaka jakedo ne loch mar kor gwenge. Gavana machon ma Makueni Ngire Kivutha Kibwana bende nomi mich kuom jiwo kawo pach jopiny kata public participation e loch mar kor gwenge. Kaunti ma Murang'a bende noyudo mich kuom chwalo chenro makare ne jopiny kokalo e chenro mar thieth midendo ni Kang'ata Care ka ne gitiyo gi lony manyasani e chwalo chenro mage. Duol makedo gi weche mag mibadhi e pacho ka EACC koro dwani piny owacho mondo ochwog chik mabiro miyo gi teko mar mako kendo chwalo e doho achije mitudo kod weche mag mibadhi. Kanoloso Mombasa, jakom duol mar EACC Bishop Dr. David Oginde nokoni en ayanga ni thoth buche mag jogo mitudo kod weche mag mibadhi osebedo ka yware ni ma tekono sani nitiere mane lwet ogai mar jomin buche ma pacho ka DPP. Bishop Oginde noyuoro e nyasi mar loro ayanga romo magalamoro mar riwruog jogoro e pacho ka bende nokwayo governors mawuok oko motegno mondo wuog oko motegno matemo kedo gi mibadhi mosebedo katimore e tend counties mekgi. Nopako jatend piny owacho William Ruto kuom singo mar rakore gi weche mag mibadhi. Especially the big ones that drag on for 10 years, 15 years, some even 20 years. By that time, these people have already enjoyed the benefit of what they stole. Those who are going into leadership positions have already served their terms and retired. So we are lobbying so that we can get these kinds of cases heard and determined within the shortest time possible, 6 months at most 1 year, so that if a person is clean, let them be released to serve the nation. But if they are dirty, let them be removed from where they are to go where they ought to be. Riwruok mar bengi mar Equity mong'ere kaka Equity Group Foundation obago romo mar 14 kod jopuonjre maromo 1,654 mantiere klas 9 gi klas 10 mayudo tiegruok e bwo mabul mar Wings to Fly kaachiel kod Elimu Scholarship Program. Romo ma kama madhi nyime e skul secondary mar Yawuoyi ma Maseno en achiel kuom rombe mosebedo kadhi nyime kuonde 18 pacho ka chakre tarik 12 ka ogen ni obiro rumo tarik 27 dweni. Thor mar wach mar somo ma higani
en twak gi jopuonjrego ewi kaka ginyalo bedo gi teko mar timo kendo chopo lek margi ahinya to ka girango machiegni chia mar bedo jotelo. Millicent Adhiambo ni Maseno kendo gi e thuolo ni ami thuolo Millicent Adhiambo, inyalo nyisowa ni to romo makamano gin jotelo mage moyangi kata mag Equity moyuoro e romo makamano kaachiel gi jopuonjre manoluongi bende gichopo kar romgi. Millicent, thuolo en mari. Skunde Awuoy Mama Seno kuma romo niendi mar riwruog Equity dhi nyime ma bende gitimo romo mar 14 mar romo gi nyithindo ma bende tiegore bwo mabul mar Wings to Fly kaachiel kod elimu leadership program. Ka bende ma en romo ma oriwo jopuonjre mawuok Nyanza kaachiel kod Imbo mar Kenya, Mano, Nandi, Vihiga, Kisumu kod Siaya. Gin kaendi ka gin jopuonjre 1654 ma gin moko kuom jopuonjre ma bende dhi nyime kod tiegruok ma kamaendi kuonde 18 mopogore. Ka bende kaendi wan gi jopuonjre go eko mowuok e alwora mar Western kaachiel kod Nyanza. An kod jotelo mopogore ka bende achiel kuom jotelo mawuok e ofis maduong' mar jo Equity e lo CEO margi en Zilpa Owich ma bende wadwa ni otwak kodwa. Onyiswa ni to thor wachgi ma bende giromo kodo ka en magida twak kodo kod jopuonjre mag jo Form 1 kaachiel kod jo Form 2 en mage. Machiegni nyaka Ramogi Juang kendo wang'eyo ni Equity kaachiel gi Limu Sacco osebedo ka golo nyithindo mopogore kendo momiyo sani giromo kodgi mondo gitwak kodgi mondo ginyal bedo jogo mang'iyo nyime seche ma bende gisomo. Machiegni aboshako kodi king'eyo kacha ibro mana nuoyo Fulori nyiswa ni ng'awa tichopo kaendi elo ng'awa to romo kaendi mar 14 ni gin gigo mage mong'iyo machiegni neno ni utiego nyithindo gi kata bedo ni umiyo gi sire yor kaune gi ting' mag gige somo to bende upuonjo gi ging'i kaka ginyalo konyore seche ma gin e skul machiegni. Nyinga iluongo ni Dr. Zilpa Owich, an Director Women and Youth Banking bank ma Equity. Kawuono wamor kwa biro kae mondo watiegre gi nyithindo mopuonjo jopuonjre kaka usewinjo gin 1650 ma kawuono wawuoyogo. Equity Wings to Fly gi Elimu Foundation ineno ka osekonyo nyithindo ma riek lakini onge kaka ginyalo konyore. Koro wabiro kanyo mondo watem mondo wakonygi mondo gi at least mondo giyud their future goals so that they can achieve their future goals. Koro kawuono wan gi nyithindo ka kawuono wabiro puonjogi kaka ginyalo bedo jomabeyo, kaka ginyalo somo matek, ging'e ni wan kodgi wasirogi. Niwach kineno ko scholarship mwamiyogi ni ok en mana mapuonjruok kende, lakini wamiyogi scholarship wa make sure ni gin gi pocket money, you know, gin gi afya maber, wamiyogi total scholarship. To gimondo mondo gitim ko giwuoka mondo gibed better leaders to at the same time give bring back to the community. Kamane makaka wabiro kawuono no one gi officials mang'eny ko the government side, ko leaders mag corporate, ko religious leaders mondo gitegi bi mondo wawuo gi nyithiwagi. Niwach gine ma leaders ma the future leaders to gine ma gine gibo konyowa kendo gine ma gibo change the lives of the society ma giwuoke. Kaka wawacho ni their past is not their future. Kuma giaye ok kuma gidhiye. Emomiyo wan kod kawuono. Machiegni winjo ka Dr. Zilpa wacho kanyo ni weche mag telo leadership emong'iyo. Kawuono ne un gi thoro wach kata dhima ma wacho ni power of purpose, aligning values and leadership. Ang'o miyo nuyiero thoro wach ma kamano odiochieng' ma kawuono mondo twage gi jopuonjre mochopo ka? Erokamano kuom Ramogi. Iluongo ni Dr. Leonard Oruko, an Group Director mar Food and Agriculture. Gima watemo timo kae ndi watemo bedo role models ne jopuonjre ma under Elimu Scholarship and Wings to Fly. Role modeling, our aim ni wadwa ni mondo gibed leaders, responsible leaders in society, joma nyalo dhi back to the society kuma giaye so that they give back to the society. So values, kaka gimomiyo wawacho ni wadwa align values and leadership. Ni kamora mora miaye nyakibed gi values mami nyalo desire to go back to your society and give back, not the leadership that extracts from society, not about yourself. It's about what you give back to the people around you, having benefited from opportunities ma Equity Wings to Fly gi Elimu Scholarship ochiwo. Omiyo gimwang marwa gi jogi gi session makama en ni
3 years from now, 2 years from now, wabro bedo gi a large pool of leaders. Think about back where they are. Think about leadership differently. Erokamano. Sasa ailonga ni John Awiti, and CC. I'm in charge of education Kisumu County. One bende kaka county government wa more gigima equity group timoni nikech kata wane county bende wamiyo nyithindo scholarship gi basari. To wayudo ni nyithindo mariek to jonyuolgi ok nyal chulo fees ng'eny saidi. Koro ka equity timoma ombe watimo groups mamoko be timo to wabiro bedo able to konyo nyithindo mang'eny mondo nyithindo odhi school mondo yud tiegruok e yore mopogore opogore. Miyo kano luongwa mondo wabi ka wamor saidi mondo wabed kanyakla mondo wakony nyithindo mondo yud somo e yo makare. Wamor gi gima dhi mbele. Mana kamano Milton winjo weche mowuok kuom achiel kuom directors mowuok e apis equity maduong' kaachiel kod director manyawadgi bende giwacho kanyo ni nyaka gipuonj nyithindo mondo ging'e ni to chia margi gin mane, gino ma kisungu dendo ni value, to chia no ka giluwogi maber kata ging'eyo ni ang'o ma gidwaro e ngimagi makiny, to mano nyalo konyogi mondo gibed jotelo makiny mabiro kawo kar jogo ma bende sani gidhi ka rumo. Kawo kamano iwinjo nyaka ni county government bende temo chiwo sirko kokalo kuom basaris ma bende gitemo riwore kanyakla ka gipuoyo equity kaachiel kod limu mondo gidhi adhiya nyime kod medo siro nyithindo mawuok kuonde mayuto ji ni piny. Kawo kamano taduoko ni kionge penjo moro amora mondo wadhi nyime kod medo go mbaka kodgi wang'e mathoth mondo ang' wakelnu e sechewa mag weche manyien ma kagi kacha oimore ang'ich welo bende. Kawo kamano abedo kuomi sani mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesa mar ke weche mar Ramogi TV. Milton. Erokamano ya Millicent Adhiambo kuom report majaber ma kamano mowuok Maseno e kaunti ma Kisumu. Kawadhi nyime en ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua olero ni lai mar kelo lokruok e sekta mar pith kahawa dhi ikore kochopo giko mar higani. Kanoloso bang' yudo bok mag jokanyo mopogore opogore e sekta mar pith kahawa e apisi mare ma Karen, Gachagua nonyiso geno mare ni lokruok ma kamago dhi duoko sekta mar kahawa e koma ne entiere higni machon kendo bero ngima jopur. Moko kuom lokruok ma sirkal chano e keto e sekta mar kahawa en chiero board mochung' ne pith mar kahawa e pachoka, kar timo nonro e wi pith mar kahawa kanyakla kod tego sekta mar kahawa no kanyakla. Lokruok ma kamago ichano chwalo e od bura mar mondo mi jo od bura opuodhi kendo mi okete e chik. Gachagua nolero ni piny owacho mar jatend piny Kenya William Ruto chano mar ting'o malo yuto mar kahawa kowuok tan 50,000 nyaka tan 200,000 higni 5 mabiro. To say these reforms are unstoppable, and ourselves will not be intimidated, will not be sold fear, and will push on. And the president and I are willing to take the political heat from whatever direction it comes from, because we are persuaded that great leaders are defined by their ability and capacity to take hard decisions in the interests of the country and society, and that we are prepared to do. So I want to thank you. I want to ask you to burn a midnight oil so that when we meet on Friday, by the end of the day now we can have the final journey to have these reforms be converted into laws. From there we'll be able to implement them. Manakamano mano ne jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane loso e yore mag jiwo pur mar sekta mar kahawa. Inyalo paro ni jopur osebedo gi weche mopogore opogore ka gidwaro ni mondo bernegi sekta no. To ka wadhi nyime ni Regional Commissioner ma Nairobi Kate Mwanza dwaro mondo mi jolup commissioners duto e kaunti ma Nairobi mondo non kuonde tongona mayudore e kuonde dak. E andika ne county commissioners kod jolupgi duto, Kate nowacho ni gisebedo kapod giyudo ywak e wi jodak e kuonde tongona mago koko kendo manie kuonde dak. Kate nochiko commissioners go duto mondo mi onon kilepe duto e kuonde gi magintiere mondo gichiw lipot kapok odiochieng' ma kawuono korumo. Kamano bende idwaro mondo mi gikaw pach kata chik mapiyo piyo ne joma ok oluwo dwach piny owacho kendo gichiw duoko. Bende idwaro ni mondo mi gichiw maling'ling' e apisas mawachore ni konyo e rito joma toyo
joma tayo kuonde to ngona go eko ma ok opuodhi. Mogik bende Kate dwaro ni mondo mi otim apedha makinde ka kinde mar neno ni kilepe go eko dhi nyime kod luwo chike moketi. Bende nogolo siem na apisa moro amora masiro tije ma ok opuodhi ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Jomaundu mapok oyangi nomonjo nyamburko manoting'o jaod bura Mafati Sala Yakub kaachiel kod jomamoko e gwenge ma Dagega e seche mane giwuok e gwenge magal magala e iko mar jal moro manonegi. Monj makamano chal mar chulo kuor tok nonegi ji 6 e gwenge ma Kunaso, Garissa Town. Jofwambo 3 bende noyudore ei monj makamano kendo pondo e tesend obila ma gal magala e monj motieno manyoro. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kod neka mar ji 8 chieng' tich ang'wen e gwenge mag Garissa Town kod gwenge mag Galmagala e sub-county Mafafi, jogo mochung'ne arita e gwenge go kod jogo mochung'ne arita e county no kaachiel kod jotelo okumo chenro duto mag kunyo mwandu mantie bwo lowo. Putting a complete stop to gypsum mining with effect from this Monday coming. We're not going to allow any mining to be undertaken or any vehicle carrying gypsum to cross this bridge. We have also agreed to stop quarry mining, stone quarry mining. Hii mawe ya kujenga manyumba. Kaka yorno mar gengo monjo mamoko, chenro mag pogo lowo bende okum ahinya to e gwenge ma Kunaso kama nek makamago notimore. We are also putting a complete stop as a county for now to any plot allocations. Hii shida ya plots na watu kuleta mabarua za orongo fighting over plots. Until further notice, we are stopping any plot allocations so that we can bring sanity to that as well. Governor Magarissa mane osomo lokruoge makamago olieko ne gibiro mayo oganda dhoudi machulo kuor gige lweny magin godo komedo ni bende gibiro kaso chenro mar ndiko e tich obila mabalang'. We have agreed with the security system that there will be complete disarmament. It has been mentioned that there are a lot of illegal firearms in this county, and that is a huge worry and concern for us. Finally, we have in the past we have agreed to do 2 police stations, one in Kunaso and one in Burburis area, 2 places where we have been seeing action. Commissioner ma North Eastern John Otieno to korka kore owacho ni gisenyiso jogo mochung'ne arita mondo tim apedha ni jomaundu mane onego ji 6 moriwo nyaka jopuonjre 3 mag skunda sekondara. The criminal elements that were involved in the heinous act yesterday, the security operators are under firm instructions to ensure that the concerned persons or criminals are brought to book, and that is going to be done within the shortest time possible. And we have agreed with the security agencies that they will take the necessary steps to bring to book all those criminals. All those who've done that kind of heinous acts must be brought to book. Jotendin mawuok e kaunti ma Garissa bende okwedo nek mane otimore Kunaso kod Galmagala kama jomaundu mapoko yangi nonego ji 8. Jotelogo e bori uruok mar Supkem koro kwayo sirikal mondo tim apedha mager kendo neno ni jogo mane otimo maundu makamano omaki. Kabende gikwayo imams mondo oland kwe kinde duto e seche magichokore e muskiti. We appeal to authorities to act promptly to prevent further loss of lives and restore a sense of security within our communities. Kila imamu katika msikiti yake ambaye ni Friday sermon aongee juu ya amani, juu ya usalama na umuhimu ya usalama katika jamii. Joyce Oduor, Ramogi TV.
Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kawuono loro ayanga romo mandala adek mar dhialo higni 10 mar loch gwenge. Romono noyaw ayanga gi jatend piny Kenya William Ruto tich ariyo ka odiechieng' manyoro gai mar Azimio Raila Odinga ema obedo wendo modhial. Eric Owenga nitiere e alworano kendo gie thuolo ni amiyi thuolo Eric Owenga mondo inyiswa ni to romo orumo nade. Bin nitie wach moro mapok ne wawinjo motimore romo makamano, to igeno ni ang'o manyalo bedo kaka gima ber mowuok e romono. Erokamano awinjo maler ahinya biro achiel kachiel kaok e kaunti ma Uasin Gishu odiechieng' mar adek ma nyasi mar hingo loch gwenge dhi nyime thuru ka kendo odiechieng' ma kawuono igeno ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua ema biro mol ka mondo olor ayanga kendo igeno ni obiro chiwo twak mare mar riado kaka loch gwenge osebedo kadach. Inyalo paro maber ni jalup jatend piny en achiel kuom kata jakom mar riwruok mar IBEC ma bende kinde duto ongirore e weche mag dongruok mag kor gwenge maneno kaka omenda kod budget mag devolution dhi nyime e thuru ka koro gie sani kuma antie ni ka an achiel kuonde mag nyisruok mag mwandu wuok e kaunti mopogore opogore. Gie sani an e kar kaunti ma Homa Bay kuma mana kaka kauntis mamoko kae ginyiso kaka gik magisobedo ka gitimo kalure kod tok yudo loch gwenge. Kaka mano kapok adhi mabor ahinya, an kaka afisa mochung' ne weche mag loch gwenge e kaunti ma Homa Bay migosi Isaac Ongiri adona ndo usanto gin kaka jo Homa Bay gibiro ka bang' higni 10 to odiechieng' ma kawuono ang'o ginyiso ma bende giso yudo kaka jo kaunti ma Homa Bay machiegni migosi Ongiri. Homa Bay obiro devolution conference ma 2023 ni kotegno kabisa. Wabiro ka mondo wakel programs ma watimo kaka county e Homa Bay ka area mar agriculture programs ma wajiwe jopur, gik ma wamiyo jopur support machalo kaka pur mar njugu, machalo kaka pur mar dairy, machalo kaka pur mar rabuon moa ka bondo. Ineno ka wakelo ka rabuon madongo dongo mapok ne kone, pur mar manas, nikech magi gik ma sirikal mar Homa Bay County nie gi chenro mar gero e thuolo mabiro ni, kendo wan gi program maduong' ma okete CIDP kata chenro mar dongruok mar higni 5 mar kaunti marwa mar neno ni jopur odongi ka watiyo gi partners mamoko. Mane gima wakelo ka. King'iyo ka ibiro neno ka waketo bende mpango maber mar gero industrial park kama waluonge investors mondo obi okonywa gero industrial park makanyo kama ibiro time industrialization ma chenro mabiro kelo tije modhuro ne jo Homa Bay County. Kende juma ma wachomoni tarik 23 ibiro tim ground breaking mar chenro mar industrial park ma ibiro ger kamiluongo ni Riwa ma minister mochung' ne weche mag trade ma biro mondo yaw chenro no. King'iyo koni ineno ka wantiere gi partnership gi jok miluongo ni Victory Farms, magi jok ma support pur mar rech enam ka gitiyo gi gimiluongo ka gikelo technology miluongo ni fish caging, to kendo gitimo irrigation bende e dho nam kucho ma jopur nyalo puro gik machalo kaka lot kaka mineno ka indigi iki. King'iyo stand ma Homa Bay, pavilion ma Homa Bay ni oseywa welo madongo mogik. Ker William Ruto nene ka chieng' mokwongo, nyoro migosi Raila Amolo Odinga nene ka, kawuono bende migosi Deputy President Rigathi Gachagua bende osekwayo nodwa ni mondo obi one gik ma Homa Bay County osetimo kata chenro magikelo. Kang'iyo aneno ka mahino maru mapek ahinya uketo weche mag pur, to ang'e ni weche mag thieth bende gin mobedo devolve. Akian ni to okuchopo mar mde ung'isa nena kaka wikre weche mag thieth kuom higni mosekalo. Kaka iwacho en adieri ni mahino mang'eny waketo e chenro mar pur, to weche mag thieth bende wakete mahino kabisa, nikech ing'eyo ni Homa Bay nicha ni chien ahinya e weche mag thieth. Gi kawuono ni
ing'eyo ni osuptal king'iyo video mwaketo kanyo nyiso chenro mar thieth ma waketo e Homa Bay County. Osuptal maduong' miluongo ni Homa Bay Referral Hospital sani nitie chenro mar mede mondo obed maduong' kabisa. Kendo gima timore kanyo en nitie chenro mar dongruok, igero osuptal maduong' kanyo kendo osekete obedo maler. Yath chenro mar yedhe sub counties wa to gi osuptende wa duto te bende dhi mbele, masani jotuo kata jo modak e Homa Bay County kodhi osuptal to yudo ka yath nitiere kanyo. Mogik Migosi Ongiri kaka apisa mochung' weche mag loch gwenge kata devolution e county ma Homa Bay, ere fuok mineno ma samoro nya hinyo kata nyalo frustrate kaka onego bed ni ichwalo mbele kata ichopo dwaro mar devolution? Achiel kuom chandruok maduong' mosebedo e wach mar tayo chenro mar devolution en deko mar pesa ma e national government. Nikech waketo mpango maber gi chenro mar timo dongruok, to samoro gi work plan bende kaachiel gi procurement plan, to pesa ok bi e wang' sa. Ang'eyo ni counties mang'eny bende osebedo ka neno tabu kaluwore gi weche mag mibadhi. E county ma Homa Bay, Governor Gladys Wanga oketo chenro makare mar goruok gi mibadhi, kendo fuoge mane pesa wuok godo koni gi kocha sani osedin, mang'eny pesa sani dhi mane chenro mar dongruok. Omiyo aparo ni mabiro ni jopiny biro chako fwenyo ni chenro ni kare kendo dongruok dhi timore kaluwore gi bedo ni weche mag governance koro med rido kabisa e Homa Bay County ka. Erokamano Migosi Ongiri, mane en apisa mochung' weche mag loch gwenge e county ma Homa Bay mabende ochopo ka to mana nyaka kaka nakoro nyako Ramogi, ma en alwora mar nyiso gik ma counties 47 ma Thurka osebedo ka timo kuom higni 10 mokalo kala kod chenro mag plan magi, kendo kae en kuma jotelo madito mosebedo ka wuoyo ka kotel ni kod jatend piny William Ruto, Migosi Raila Amolo Odinga kaachiel kod Rigathi Gachagua, giduto gisomo ka kendo ging'iyo gik mabeyo beyo mosebedo ka dhi nyime kaachiel kod kawo paro mag apisas kaachiel kod jokanyo duto maneno ni to ere kaka inyalo ber kata rido weche mag ugatuzi kata devolution e Thurka makoro onyono higni 10 ka nyasi ma kawuono ni en mano mar boro ma itimo e county ma Uasin Gishu ka kendo sani wanie alap ma Eldoret Sports Club kuma itime chenro ni odiochieng' ma kawuono, kendo wan gi geno ni odiochieng' ma kawuono wabro neno kaka ibro chiw paro mogik sama koro wageno ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua biro chopo ka mar bende ng'iyo neno nto ere kaka inyalo bero kata ere kaka inyalo tim lokruok ne gigo ma osebedo ka kelo wich bar ahinya ne chenro mar loch gwenge. Koro pod watemo ng'iyo nto ere kaka jokanyo duto e section nikech kaluwore kod odiochieng' manyoro Migosi Odinga mana kaka jotelo mamoko mosebedo ka wuoyo ka wacho ni ber mondo piny owacho mamalo ombek tol kendo ne ni gimiyo pek loch gwenge mar chopo kaka ne dwarore mondo gichop dwaro mag devolution e Thurka. Koro wan mana ka watemo ng'iyo nto ere kaka odiochieng' ma kawuono biro chalo, kech kawuono en odiochieng' mogik kendo jalup jatend piny Rigathi Gachagua emwarito gie sani sa asaya obro mol ka kendo kanwa kineno i picha ka ma en wani exhibition mar county ma Narok ma bende wang'eyo maber en county ma weche mag pith ahinya mag jamni idewe ahinya, kendo mana kaka county mamoko midhiero mang'eny magisobedo kagikale maluwore kod weche mag oro, kendo gin gi geno ni piny owacho kaluwore kod weche mag pi ochopo kuondego makare ibiro tim kamano, kendo mana kineno mbele ka ma en achiel kuom nyadendi ma ok county ma Narok, kendo otemo na nyiso gigo ma giloso ma bende gibiro nyiso kaka ma kwayo duto en ni piny owacho mamalo kod mano ma county onego bed nitie kanyakla mondo oyud gi chiro kuma gigi nyadhiye ma ka gitieko losogi kama bang' nyisogi ka to kata jopinje maoko nyabiro to kawgi kaka mano nyaka Ramogi. Pod wan ka kendo wach maduong' en ni odiochieng' ma kawuono warito jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma sa asaya igeno ni biro chopo kaka mondo otwag kod governors duto ma pacho ka achiel kod moko kuom jokanyo e sekta mar ugatuzi i Thurka maneno kaka inya kuod wach kata loko paro e wi gigo ma
loch gwenge osebedo kakale kuom thuolo ma higni 10. Koro ko ka Nyakaramogi aboduoki achiel kachiel nyaka studio ma Nairobi, an Eric Owenga. Erokamano ahinya Eric Owenga kuom ripot ma jaber ma kamano. Nyakaramogi, wadwa ni mondo wakaw yweyo mokwongo e chenro mar Migago, to kapok wadhi e yweyo, we asoma ne moko kuom ote museoronwa ka. Wayudo maber sana. Ouru Nyambok kantiere dala mar Oyugis. Ramogi TV yudore yo makare leo kawuok Osieko, kaito Shadrack Ogara kawuok Nyoniang kwa Bwai. Owacho ni waneno Ramogi TV maler gi mama na Damaris Ogara, Joseph Ogara to gi Dismas Ogara. Kaito machielo ni Vivo Nyakochia kawuok Homa Bay. Owacho ni Migago ler mokalo. Nyakaramogi, wakaw yweyo mokwongo, kik idhi mabor. Bang' yweyo ni waduogo gi mathoth. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuak gi jothumbe Nyakaramogi jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach Nyakaramogi juang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Paren gi slim ero kende inyalo weyore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot muluongo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot muluongo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar atamalo 10 madorre mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket slim 2 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot muluongo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Machiegni Nyakaramogi. Ruoth Mauru Baragana location e sub-county Masuna West kaachiel kod jodong gweng' ojiwa pedha ne jogo moseyudore ni tongo na e moko kuom bunge ma alworano. Apedha ni itimo e bunge moyuoro kata mayudore e gwenge mag Irango kaachiel kod mano ma Kamarienga. Ruoth Masuna Oruba location Charles Ouma noyango nodichieng' manyoro nyegi mako rawera moro mawuoyi ma jegni 29 gi mano manyako ma jegni 20 e bungu ma Kamarienga. Ouma wacho ni gisechiwo siem mager, kata kamano pod oganda mathoth pod dhi e bungego eko mar tongona. Owacho ni tim makamano kelo wich kuot ne oganda modak e alwora mag bungego.
bungu ma wantiere ni en kama osebedo ka theko, kendo yudo ni mon gi chuo gi nyiri matindo biro to pondo iye ka eri, kendo en kama osekelo nying marach ni location mara ni ma ok osebedo na maber. Omiyo kawuono nakawo twag kar sechegi mondo achak aduoga ne bungu ka mondo confirm ni gima timore ka ni pod otimore. To kwa gik to ayudo ka wuoyi moro gi nyathi gi nyako moro bende gin jomotegno kane gipedho sukni gi piny leso kanyo, kendo giyweyo ka ginindo piny bathe kanyo, ka ginenowa giwuok gi ng'wech. Omiyo nodhi bitijra ni kare gima wasebedo kwa wuoyi ni jok moko pod ok dwar winjo. Gimomiyo gibiro ka pok detect nikech aparo ni garama ma gineno dhi malo ka gibiro free, to guest to bende aparo ni guest en mana sani 200 iseyudo guest moro kanyo ma chal gi bungu makani. Koro gima mono gidhi kuondego akia. Warigo ka every now and then, to gik ma jogo timogo, gitimo gik maricho kendo gikelo wich kuot sana. Moko nyaka yo kakrao kuonde gi magineno gibere. Koro chal ni gikwepo weche mag dhi chulo pesa moko mag kuonde mibute. Koro giyudo kaka en matimore maber. Nikech kaka ng'ano mwabiro yudo kaendi, wayudo ka giringo ma giwe nyaka chips gi soda. Koro manyiso ni kuonde gihepo gibiro kaendi. Gine jok oko moko binte ma within kaendi. Gweng ma Kakrao miwacho ne en gweng gi producer marwa Philip Ochieng, abro penje gimomiyo mago timore. Kata kamano wadhi nyime. Gedo mar Olalo Malondiani oyang ni dhi konyo maromo jodak 60,000 ma Kipkelion West kod mano ma Kipkelion East. Engineer Michael Opany mar Lake Victoria South Water Works Development Agency owacho no Olalo no nyalo golo maromo pi lita 50,000 madhi konyo kano pi kendo tieko midhiero mar pi mosebedo e gweng'no. Paul Agwanda, jatelo maduong' mar Water Works and Services, kane loso e kar gedo no e gweng' ma Masita constituency ma Kipkelion West, nowacho ni nitiere komiti moyier madhi konyo e tayo chenro mag gedo no. Jod bura ma Kipkelion Joseph Cherorot bende nosiro gedo no kodwaro mondo kaw pach jopiny ewi kaka ibiro gere. Kitu cha kwanza hizo tunafanya, we are going to build a very magnificent water treatment plant whose capacity will be 50,000 cubic meters. Hii project ikianza, tunatarajia watu 10,000 watapata ajira tofauti. Hii project ikianza, watu 10,000 watapata ajira. Tuko na NEMA ambaye ataangalia kwamba environment, vile tuko na katiba ambaye inasema kwamba ni lazima tuangalie mambo ya environment. Wao pia wataingilia na watatuelekeza vile mambo ya environment tutakuwa tunachunga vizuri. We have done about 22 boreholes ambayo tumefanya. So ningependa kusema kwamba mimi nia yangu ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Kipkelion East wamepitia barabara nzuri, pia wamepata kunywa maji nyumbani, pia wamefinya stima hapo nyumbani wanahakisha. As we talk, we are designing mambo ya stima katika constituency yetu, na tuna already mradi huko upande wa Kapsabet, upande wa Tendeno Soget, tuko nayo Chebaibai, hiyo ni ya stima. Lakteche moyo wa beach mag osiptal ma Kapsabet referral otimo bero mokwongo mar obwongo, gino mabiro konyo ahinya jogo manigi tuo mar obwongo e kaunti ma Nandi. Maeri timore e seche ma piny Kenya hingo higni 10 nyaka ne sirkal ma loch gwenge chak tiyo. Apisa maduong' mochung' ne chenro mag thieth e osiptalno, Laktar Ismail Ayabei, owacho ni osiptalno oketo piny okenge makare mar neno jodak makono oyudo thieth makare, ka bende opuoyo wach mar keto sekta mar thieth e lwet sirkal ma loch gwenge. Bero no bende koro yaw thuolo ne mamoko e osiptalno mabiro golo dhungruok mabedo e osiptal maduong' mar Moi Teaching and Referral e boma ma Eldoret. Niko naye ni ile inapandishanga, yani pressure, na mimi sijui. Sasa niliambiwa hivyo wakati nilishirikishwa hapa, nikafanyiwa operation, nikatibiwa, mpaka saa hii niko hapa kutoka Jumapili. We are here to celebrate a success story because of the improvement and transformation of the hospital.
Recently, I think 2 days ago, we managed to perform a brain surgery for a 65-year-old patient CM from Kangani ward in Mgwen sub-county, the sub-county where the hospital is situated. This patient came with a history of confusion, headache, and loss of weakness on one side of the body. And on examination and a CT scan done showed she had a clot in the brain, subdural. He had hematoma, subdural hematoma, which needed evacuation. Vile kazi inaendelea katika hospitali yetu ya Kapsabet, na leo hiyo operation ambayo imeendelea na yule mtu ambaye anatoka sehemu jirani yangu ya Kapkangani ward, na hiyo imefanyika tangu hii nji umbwe hapa Kapsabet itengenezwe. Maneno ya operation ambayo huwa tunasikia ni Kenyatta, lakini tumeleta sasa huduma iwe karibu na mwananchi. Tena kwa bajeti ambayo tuliweka mwaka huu, pesa nyingi ya county government ya Nandi tuliweka katika afya ili tupate wale waguzi ambao wanaendelea kuwatibu watu wetu na tupate dawa ili kazi ipate kuendelea katika sehemu. Jokanyo e sekta mar thieth obiro kanyakla mar manyo riekni mag medo kedo gi landruok mar kute mag ayaki e kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya ni kod landruok mar kute mag ayaki 14.1 ka romono mobagi mar lalruok igeno ni biro konyo yudo yore makare minyalo med kedo godo gi landruok mar midhusino. Twagno bende menyo yore mag kedo gi tuoche manyalo hinyo jotuo manigi kute mag ayaki. To look at the patients in our region, once you have a high viral load and then we call you treatment failure. No. 10 counties. Yes, high burden, but only 10. If it's less than 2 years, 2 options. 1, transmitted drug resistance. Then we now discuss, are you TL1? So this is what they do with their patients. As now, our prevalence is quite high, around 14.1%, while the national target is at 5, the prevalence of 4.6%. And when we come to issues of mother-to-child transmission, we are also doing 7.1% against the expected transmission rate of below 5%. From before, I think Siaya has always been lead among the top counties with high burden of HIV. I think in the past it used to be around 24%, then it moved to 16%, but currently we are doing 14%, which as a county we think we have made tremendous strides towards reducing new HIV infections. The best weapon against HIV is medication. For somebody who already has HIV is having the right medication, and right now we are doing something called treatment optimization, ensuring everybody who needs to be on treatment are on the most potent treatment, and that is available for them free of charge. The other important thing is people who are HIV negative, we help them to stay HIV negative, especially those who are at higher risk of transmitting HIV or getting HIV transmission. Duol matayo thieth e piny mangima World Health Organization obago romo mar ndalo 2 e piny India mar twak ewi tiyo gi yedhe mag bunge mag thieth. Malach kaka inyalo ti kod yedhe mag bungu e kedo gi tuoche mamondo jopiny bedo gi ngima makare. Sani romo ma kamano dhi nyime kendo biro rumo bang' ndalo 3. Judith Omondi ni kod ler mathoth ewi wachni. Ywaruok osebedo kawuok ewi tiyo kod yedhe mag bungu e thiedho tuoche ma opogore opogore, ok e Kenya kende to e piny mangima. Riwruok matayo thieth e piny mangima WHO obago romo e piny India mar twak ewi kaka inyalo ti kod yedhego e yo makare timo thieth. E pinje 194 ma itayo kod WHO, 170 ne oyiene isebedo ka gitiyo kod yedhe mag bungu e thieth, ka 124 to ne okoni gin kod chike matayo kaka gitiyo kod yedhego e thieth. Romo ni okelo kanyakla jolony e weche thieth, jotim nonro kaachiel kod riwruoge ma ok mag piny owacho to tayo chenro mag thieth e piny mangima. According to the 2019 report, actually 170 member countries, they acknowledge the using some form of traditional medicine, and also around 100 member states actually have the national policy on traditional medicine. Motelo ma ilose oriwo loso chike mabiro tayo tiyo kod yedhe bungu e thieth, tiyo kod yedhe bungu e loso thieth manyalo konyo ji e piny mangima, medo lony e yedhe bungu mondo yang thieth mamoko maginyalo thiedho ma opogore kod ma ong'ere, pedho lipod nonro ma WHO ne oyango, kendo golo paro ewi kaka inyalo sir thieth mag bungu e yor omenda
kachiel kod biro kod paro ma opogore ma inyalo ti kod yedhe mag nyaluo ma igolo e alwora ma ok oketh alwora kata tieko kit yedhe ma samoro itiyogo kaka yedhe. We have many traditional interventions which are very empirical. They've been observed over many years and people think they work. But I think the important thing is to move from the empirical basis of the traditional medicine to proof of efficacy and safety in terms of turning it into a credible intervention and a credible treatment that we can put forward. Twagni rumo tich abich, kama ichano golie duoko ewi tiyo kod yedhe bungu e timo thieth e piny mangima. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mar thieth osebedo ka rochore e kaunti ma Makueni kaluwore kod nok mar pi e ute thieth mayudore e gwengego. Jokanyo mawuok e kuonde mopogore dwaro ni mondo mi oriwre kanyakla mar neno ni gikedo kod midhierono kendo dhi nyime kod chenro mag thieth ne jopiny. Brenda Rawer ema nolosonwa lipodni. Ute thieth mang'eny mayudore e gwenge manitiere kod oro e kaunti ma Makueni osebedo gi ng'ikruok e yore mag thieth kaluwore kod onge mar pi. Ma en kaluwore kod jatatije kaunti ma Makueni Laktar Eric Chomba mane oloso e kinde mane okawo tangi mag pi mane ochiwo ne ute thieth 9 mayudore e gwenge mag Kilome, achiel kuom gwenge ma oro nitiere. Water is a key resource for our facilities. Makueni is semi-arid. We only experience rainfall during April to May. The services offered by these dispensaries are preventive and promotive health services, where they see the local communities, they give immunization to our babies, they also conduct deliveries in their facilities, and we need water in conducting this and giving these health services in these facilities. We have received 9 tanks from Bomi Engineering and Construction Company. So these tanks will go a long way in improving health service delivery in the sub-county. We want to appeal to all other stakeholders and partners to come into partnership with the government of Makueni County and particularly the Department of Health. We are open to partner with all stakeholders so that we better the healthcare services and ensure that the citizens of Makueni get the highest attainable standards of health. Mich mar tangi mag pi e ute thieth go nochiw kod kambi mar Bomi mowuok e piny Korea manyaka sani gero mbalariany ma Kaist boma ma Konza kendo gilero ni gibiro riwore goganda e gedo madhi nyime e gwenge mag Konza. We had the testimonials that were given by the nurse who started working here. From the time they started, they had challenges with water supply. They had to send border riders just to get a 20-liter can. But now we have 2 tanks, each 10,000 liters. And even the fact that Bomi has decided through their project manager to go the extra mile and provide funds for drilling a borehole, it's a remarkable gesture. And it just goes to show that our partners are just not interested in profit only. They also have the well-being of the community at heart. We observed many kind of we need support to local community. So that's why decision from our project manager, Mr. Yu, we try to find which thing is better thing to support to local community. Today we decide and proceeded providing of water tank. And also we have a plan in future to bring and drill a borehole for this local community. Kata bed ni gisani giyudo tangi mag pi, jopiny kata kamano dwaro mondo piny owacho many yo mosiko mar kedo kod nok mar pi e gwengego. Girube mopogore mag jok mamine mawuok e gweng' ma Loitoktok e kaunti ma Kajiado oyudo tiegruok e wi kaka ginyalo yudo omenda mag midhiero mabiro apoya e bwo riwruoge mag sirikal mondo mi giber ohandgi. Chenro machiwo puonjno nobagi gi riwruok moro ma ok mar piny owacho e kinde manoyangore ni joma mine ahinya to matimo ohala onge gi ng'eyo matut e wi kaka ginyalo kawo omenda mag hola e yo mapiyo mar reso ohandgi. Jotelo mag grubego dwaro ni mondo piny owacho med chwalo puonj malong'o ne joma mine kod rowere nikech omendago ema gibiro konyore godo e ngimagi mapile ka pile ahinya te chako kendo jiwo ohandgi. Nikuja hii training sikujua mingi kuhusu pesa za loans ambazo zinapeanwa kwa serikali na zingine kwa shirika zingine kama GAF, lakini venye nimekuja hapa nimeweza kupata elimu kuhusu hizo loans na jinsi nitakavyo save nisaidie kama kikundi yangu. Na isiwe mwisho aendelee kuelimisha sana kule vijijini, kwa sababu vile vijijini hatufikiwagwi na mambo.
Na sisi kama wasee tukitafutiwa tupesa kidogo tununue tukuku na tubusi, hiyo tunaweza kukatia. Akina mama wengi wamekuwa wakiathirika sana na hali ya mapato, na tumeona ni vizuri tuanze kufanya kitu inaitwa social economic empowerment, tukijua kwamba kuna rasilimali nyingi ambayo serikali imeweka pale kwa ajili ya kina mama, na wengi wao hawapati hizi fedha. Jogo makedo gi nyange manyiri e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho chiw yo machielo mar nueng'o ne jodongo ma pod omako timbe mag nyange mar joma nyiri. Maeri en bang' yangore ni thothgi koro pod okwame timbego nikech nitiere yuto ma giyudo. Jafwambo marwa Jo Juma keto e ler. E giko mar twak mar ndalo ang'wen ma otisi kaka kambi ya wasichana mane obage gwego ma Kuria kod jod gavana ma Migori Agnes Ochilo mane okelo migepe mathoth kaachiel kod rawerego manyiri maromo 200 ne oyangore ni moko kuom jodongo e gwego ma Kuria koro pod omako nyange mag nyiri matek nikech en yor nweng'o margi. The women who are practicing, who are doing it as a form of business or a way of financial empowerment. Kishika wasee wa kimila wapee pesa, yani wawanse muradi ingine watakubali. Celine Rioba makinde mokalo ne timo nyange mag nyiri kata kamano ni oweyo wacho ni koro koyot mondo jogo ma pod timo nyango koro we nyango pone koro ok nyami gio machielo marido nweng'o. Ni vile mimi mwenyewe niliona vile Mungu alinisaidia nikaacha na haja tu, lakini niko na shida, sina pesa, hata nyumba ya kulala sina. Rioba wacho ni bech timo nyange sani kuom nyathi manyaka nyathi manyako en kind gana 2 kod gana 5, gino mabende miyo moko kuom jodongo koro pod omako matek wechegi mag nyango. Ukweli kukeketa kuko na pesa. Msichana moja anakeketwa na 2,000, 3,000, kama vile wanakatazwa hivi. Unakuta mtu anatoa hata 5,000, 10,000. En wach mabende koro sir kod moko kuom jokedo e wechego mag nyagwego ma Kuria mawacho ni ber ka piny owacho koro biro kod yore mar siro nweng'o mag jodongo ma nyaka sani pod siro nyange. Taking them to prison is not solving, it's creating another problem because these are the breadwinners for their homes. It means when she's away, her children will be suffering. People hiding behind culture, others behind religion, and others just for, it's impunity. But the biggest hindrance is culture. Ka opogore kod dhi nyime kod puonjo oganda rach mar nyange mar nyiri, jokedo kod nyange wacho ni siro somb nyiri be en achiel kuom yorego madhi konyo e tieko nyange mar nyiri. Gimomiyo nyange pod ok nyal rumo e Kuria or in any other part of the country. Tiende ni joma timo this practice ok wach adieri. Like gibro wacho ni gigolo elders mochung'ne meche mag nyange, to the real elders to nitie dala. Jodongo mag dhodno mar Borana mowuok e kaunti no ma Marsabit mabende nochopo mar ndalo ang'wenno ne owacho ni chike mane iketo kaka oganda ema bende koro osekonyogi mokalo e kedo kod nyange mag nyiri. And we are advising even the chiefs to take any person, mtu yote akipatikana anafanya ukeketaji kulingana na mila yetu sasa, kwa sababu majority of the people are still traditionalists, tunaambia atalipa fine ya ng'ombe moja for the purpose of the community matters. Kaunti ma Migori en achiel kuom counties 22 e piny Kenya ma nyange mar nyiri koro pod itimo, ka bende higa mokalo nyithindo ma nyiri malo 40 ne onyangi e kaunti ma Migori. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. You go be more. One katako more, but we don't care. Me permission, maybe don't need to go hotel. Nyagotia nindo is a basic need. Okukamwa mtanaka, kamwe field ka. Wadanyoro tablegi won Sylvia no tagamadni bed. Adhiambo. Nyinga ukadhiambo iluonga na this. Ina negi. Tipo. Tikle. Do you really care?
Paren gi siling 20 kende inyalo yore gi landlord. Ng'ata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom Boma Yangu. Yud ot mulungo nyinge kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madore mondo ibed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot mulungo nyingi ni kik bay oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Mas korwadhie pap kamoyudo ni Alexander Zverev no bedo gi tugo maber kendo loje tugo namba 3 e tuke mag Abasidi Daniil Medvedev kendo ng'ado tiko matielo mar quarter finals e tuke mag Cincinnati Open. Zverev no loyo Daniil set 3-0 mar